Jatim bero mar sirikal Laktar Bernard Media oyango ni ji adek manyocha owito ngimagi e alap ma Kasarani e kinde chenro mar neno ringre Raila Amolo Odinga nyocha tho gi owuok e risasi. Bero bende otimne ringre miyo moro manyocha onyon e alap ma Nyayo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango noluwo chenro mar berono. Saa 4 mar okinyi, rumbi mar lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma City, bore Nairobi, kinde manyuola mar jogo manowito ngimagi e kinde neno ringre mosenindo Raila Odinga nochopo mar luwo machiegni bero mar ringre wedegi. Anyuola kaachiel kod wede ofwenyo kod chuny lit adiera mar wach ka Laktar Bernard Media mane en jatend jotim bero mar ringrego olero gima okelo tho ji 4 kuom ji 5. Adek kuomgi wayudo ka negi tho niwach risasi, nogogi risasi. 2 nogo risasi mar wich, kaita achiel nogo risasi mar kore modonjo nyaka e iye. Mar 3 to chal gima ne nodiye sama ne ji ng'eny crowd mo suffocate ma eka otho kuro. E kinde timo bero mar ji 4 ma adek kuomgi nochiel kod magina e alap ma Kasarani to achiel nonyon e alap ma Nyayo, olero ni kuom ji 2 giyudo poko lisasi madhi konyo kwach kich e temo fwenyo kit bunde mano bayo lisasi go kendo gichiwo ne duol mar IPOA. Ayudo koda bullets kuom 2 kuomgi, mar 3 to nokalo through. Koro watimo pod nonro kaka yo mane gigi otimre mondo kama wang'eny koda ne gin intentional. Manodonje kor machielo to noinyo nyimbich ne, noinyo nyaka iye, noinyo nyaka chunye moyiecho. Anyuola mar jogo mowito ngimagi oparo kod chuny lit pek marito gi nyime kinde ma midhiero makama koro gore kuomgi. Sasa mabro neno nyithindogo kata ka gimoro tabogi, I will have to paro ni wuongi de nitiere doka kalo kanyo. Koro lit seriously. Watoto wameachwa kwa mata, watoto wote walikuwa bado Josephine anawashughulikia kwa kila kitu. Veronica Kangwa, nyar Josephine Akengo, miyo manowito ngimane e kinde nyonruok ma Nyayo, owacho ni en pok oyie ni min-gi osetho kendo pod orito mondo chung' malo. Mama taamka, juu alikuwa ameniambia nisome kwa bidii, lazima kuje graduation yangu. Juu aizingangana hivi kunisomesha alafu wakosi kukua. So mimi najua atakuja. Kaluwore kod apisa maduong' mar riwruok mar Vocal Africa, Hussein Halid, olero ni kit kaka lisasi oyiecho kor jal achiel gi kaka ji mamoko 2 chwad kod lisasi e lenda wang'gi kendo oyiecho obwongogi, ng'ama nobayo lisasi en ng'ama ni kod lony kendo notimo nek makamago e ng'eyo mare. From our assessment, it's as if this was done by an expert marksman, elite force. It's like there was no second guessing of what they want to do. Ng'ama no shuto Vincent no shute kore kor kacham. Gikwedo nek mar ji 3 manochiel kod lisasi Kasarani kendo kwayo sirikal mondo manyore makare magayo thoth mar oganda. Mourners are not supposed to be dead. Our trigger-happy police must find better ways of dealing with public order. Clearly, we have a problem in this country where police officers, particularly elite police officers, shoot to kill. Ikindeni, gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ochiwore kendo chulo ne anyuola gi duto omenda mar kar kano ringre, omenda mar timo bero kaachiel kod mar sanduku kendo singo mar chulo ne gi okil mamargi ponono gibiro dwaro luwo buch nek mar anyuola magi. We shall provide coffins for them, we shall clear all the mortuary fees, we shall give them free transport to each part of the country where they are going to bury their loved ones. Kuna timu ya haki, kuna timu ya IPOA wameweza kusimama na sisi na nafikiri process imeweza kwenda vizuri. Kuom ji 5 manowito ngimagi, ji 4 nyose yangi kaka Vincent Ogutu, Evans Onyango, Josfae Jida Burka kaachiel kod Josephine Akengo, ka ng'ato achiel poko yangi kendo ikwayo jogo mawedegi olal mondo chope kar kano ringre ma City yango ringre mar ng'atno ma en dichuo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.